onge gima jodongo ok ne kendo jodongo yiengore konchiel. Ang'o matimore? Duoka penjono ka watieko kodi. Erokamano ahinya. Onge kama jodongo yiengore kamoro konchiel. Jodongo ochung' kaka jodongo. Kotelnwa gi ker marwa jaduong' Odong Giranda. Wadwa ni penjo ni to ang'o matimore? Gigi osetimore mang'eny, meetings nitiere mang'eny emane ok abadhora, lakini gin gik madhi mbele ma kata nyocha wan kodi kama ninjo kana wachoni ni wapango Nairobi ka luongore kaka oganda Luo, wabede gi forum aina ni maduong' moriwowa gi jowa te nyaka gi jodongwa mondo wapenjre penjo ni kendwa kaka oganda ka jaduong' ker marwa bobed piny mondo wawachuru wechewa kaka oganda Luo, wang'euru direction mwada kawo kaka oganda Luo. Kamedo matin, ng'wech maringore ma jodalawa, nyako moro wache kacha maber, nang'o miyo wagore kendwa. Yes. Goruok kendwa ni en nyiego mosedongo kuomwa kaka oganda Luo. To ok en gima ber, nikech kaka wadwa ni kamoro, kaka sani wan gi wetewa mantiere telo kaendi. Kotelnegi gi Mbadi, Waziri Mbadi, wan gi PS Omolo, wan gi Wandai, to wan gi wadwa Oluga. Jogi tiyo tich matek kabisa. An awuon personally ne wan gi Mbadi. Awaluong nyinge. Ma kwae ni jatelo. Gik moko iwuotho kendo itiyo kabisa. To sida mitimo achiel ni wuotho gi josiasa. To josiasa nigi jogegi. Jasiasa kimiyo siling 100,100 mondo odhi otim go maendeleo to manyo joge manogone kura. Koro gino ok chop ne jok ma gino nego bed ni konyo. Tiye gi groups mane oganda waluo ni. Mondo ing'i kaka inyalo konyowa wakonyre kendo weche mag tich ne wawacho kodgi mag giwacho ni an go office marwa mar The Luo Council of Elders Nairobi. Mano walando ne jopiny ni ng'at ma nyathine nitie mosetimo gimoro man gi certificate kila office kanyo so that sama gimoro yudore to wayudo kaka wa connect gi direct gi